to the smaller retailers. Jogo makelo ne ratich jok modagi kute mag ayaki pacho ka obago ng'anyo ka giwacho ni giserango winjruok ma e kind piny Kenya kod piny Amerika kendo yudo ni en kare. Winjruok ma kamano geto machiwo sir e yor omenda ne piny Kenya masiro chenro mag thieth kaka yudo yedhe makonyo gayo kute mag ayaki, malaria kod tuo kahera kod mamoko kaka polio. Gimedo ni nonro mar oganda jo Kenya ok bi chiwo oko kendo chenro makamano ibiro taa kaluwore gi chike ma pacho ka. Dwachgi maduong' en ni mondo seneta ma Busia Okiya Omutata mondo owit oko ng'ur manochwal e doho mar chungo sir makamano. Nobiro motimo gima iluongo ni stop work order. Ne gigolo kony te mag joma nigi kute mag ayaki. Koro kochopo November to ne giduogo giwacho ni wadwa konyo Kenya mana ka ube uyie ni udwa keto pesa. To jok manonego bed ni konyowa madiere cha nok owuoyo nok owacho gimoro amora. Sani kore mwawinjo joma nie bunge seneta Okiya Omutata winjo kiluongo nyinge ka odhi mondo koro kik pesa cha donji e Kenya mondo konji. Matiende ni koro milion 1 gi wiye manige thieth ka gi joma nigi TB gi joma nigi malaria sani koro bro yudo ka gin gi tich matek ngima gi ni hali maratari. Mokwongo pesa nok mare mano pes jopiny owewa mos mondo wamuony yath wacham yath mondo wadag igni mang'eny. Wan gi nyikwayo wan gi ute wan gi mierewa monego bed ni wadongre to ka koro aonge yath mar ayaki nyiso na adhi tho. Koro owenwa yath